sina wenda sema kukai Makata na moloko mayama beiwa Yadu sengi ya naduno beiwa Yitinongi ya nyitinda beiwa Hababa kidi kiyetu dugi Kumero kiyo sina wenda sema kukai Makata na moloko mayama beiwa Yadu sengi ya naduno beiwa Ugok matin lakini achiegni duogo kik chunyi chid gi rita Prince Otieno Mas, poko cheo. Irio na demi na win. Ario maber, ta wino poko cheo. Perigi pressure mang'eny. Dong'ing'e ni yedhe manochwe kitimo ni operation ka. Ne nigi teko mang'eny. Koro wamiye mana time ugo cheo. Lakini gima ber ni surgery no bedo successful. Pero kamano, mano gima ber. Koro, ang naduga miye yath kaduogo. Kose chio, sawa? Nas, umia yath to dong poka chulo yath? Jaodi no se chulo. Jaoda mane? An chura no se tho. Obondo no biro ka. Mochulo bills te. No chulo nyaka mar surgery. Gimora mora is cleared. Obondo? Pastor, jechieneo dakaendi. Ukitu kambi kuom nyithinda gu wuon ot. Lemna jatij Nyasaye. Lemna. Nyamalo, muma wacho niya, onge gimora mora matek e nyim Nyasaye. Gimora mora matek kotere nyim Nyasaye gi chuny mobolruok. Kendo kigo chongi piny titero lem geno, to Nyasaye biro yawoni yo. Miyo mana wang'i mondo ater lem geno. Ruoth Nyasaye jachwech piny gi polo. Ineno ka wuon wabiro dier odni Ruoth Nyasaye. Ineno ka an karke gi nyamalo mogo chonge piny mbele mar msalaba. Kendo bolre ka nyathi mathin Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye akwayo ni mondo ikony familia ni. Ineno ka familia ni yukre, kony familia ni mak nyaka baba. E nying Ruoth Nyasaye wakwayo. Jatelo, karibu Lamo. Kibula. Bopati. Ruoth Nyasaye ineno kaka tembe omedre dier odi Ruoth Nyasaye. Ineno kaka tembe tago nyamalo e odi Ruoth Nyasaye. Akwayo ni mondo igol setende te mani odni. Jochiende te mani odi yaw dirisa gi dhote mondo igol gite Ruoth Nyasaye. Remb Yesu mondo donjo e odni. Remb Nyasaye mondo donjo e odni. Remb Nyasaye odonjo e dala Ruoth Nyasaye. Remb Nyasaye odonjo e dala nyamalo. Remb Nyasaye odonjo kuom nyithindo. Remb Nyasaye odonjo kuom jotije gi ji teme odni. Akwayo ni mondo imak gi ji nyamalo. Akwayo ni mondo imak to nyamalo. Akwayo ni mondo imak yaw dhote piny pile pile. Windogo wa. Ele mama ukombe. Aduoga yudu kado. Ano kisetegno. Ibodho pala. Iluongi ni ng'a? Akia.
Ere kako kanyal paro nyinga. Mokwongo wan kanye. Onge Raj. Nibete pi kuom ndalo mang'eny. Nenre ni nam noloko gik mang'eny kuomi. Makanye. Kaloka Beach. Kaloka Beach to kanye. Wane ginga. E chuny nam. Chuny nam aumeo. Mano ken important sani. Abro wacho ni mos. Onego wamany nying mokwongo. Jogweng' dhi penja. Akwany. Kwany. Nikech nakwany etie pi. Kwany. Zawadi yako. Kamano. Nathina koro dhi nade? Surgery no dhi maber. Lakteche nowacho ni bang' kinde matin koserikava to wanyalo dhi ot. Fadhali. Egumi ya mondo ka. Erokamano Bondo. Akeni de onge inda timo nang'o. Akia mar adier. In familia. To wawino bende familia. Pamela, naparo gimoro ka. Machalo nade? Awino kowuok e osiptal to pod obiro bedo delicate. Obiro dwaro rit maber, chiemo maber, to galuora maler. Yath bende yude wang' sa. Mana ng'eyo maber. Gigo duto yudre oda. Gimoro amora ma wino nyalo dwaro. Pamela. Biwadagi. Ok nyalre Bondo. Nang'o? Awino negi dagi mamino tieno. Kenda ng'eni dagi bro rite maber e odgi. Pamela. Adwa mana mondo iyie amed konyi. Ok adagi nisekonya. Isekonya maonge kaka nyalo chuli. Lakini gisani to chunya pod lit. Miyo kanyal biro dak kodi e odi. Koda yuago jaoda ma Prince. Awinji. To kaponi loko pachi. Rum ni aseloso. Donji. Ichiew nade mama? Maber. Surgery mar Awino no dhi maber. Dakteche nowacho ni bang' kinde matin koserikava to wanyalo wuok osiptal mondo waduog ot. Ng'ama chulo? Joko Bondo. Family mosenego family wate. Momi dong maonge kata dichuo sani. Emi kao pesa iri. Ano kakao pesa iri. Obondo nochulo gigo kende moko penja kata. Nochulo bil ne nyakwari. Ok ne an. Nyathina pod olala e nam wamanyo. Iti sechako serori go Bondo. Ok aserra go Bondo. Iriambo. Ne in kanye? Ne in kanye sama bil mar nyakwari otama chulo? Be ne intiere seche mane dakteche wacho ni kok wayudo pesa mar surgery to Awino nyalo wito ngimani? Ne in kanye min Otieno? Nuweya kenda. Hayuago jaoda. To seche go batemo reso ngima mar nyathina. Kenda. An natimo gima miyo mora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kiero tinyalo blema.
Lakini adwa ni bed king'eyono mana konyono nyakwari. Mano rembi. Pamela. Hapa ni gima important ka eni nyakwari ngima. Okech nyathina. Adwa ni dhi dong gi dau kachacha. Mama. Iwe anang. Ide kan. Okech. Dong ing'ena wino mar tuo. To yedhe midware go bech gi tek. Kora adwa na wuog kae mondo adhi amany tich mondo ane kaka nyalo yudo ne awino yath. Mam, okiweya wadhi kodi kamidhi yude tich no akonyi tich mondo wayud pesa. Okech, mago ok gin tije minyalo timo nyathino. Adwa ni dong kae to kik ichand dau. Asai. Mam, bidi duoga adier. Kiwacha adier, abro duogo mana ka wino osechango. Mam, an adwa dhi kodi. Okech. Ok anyal dhi kodi. Mama, an adwa dhi kodi. Okech, ok inyal dhi koda. Donga kaka sewachono. To kik ichand dau, asai. Tonga temo ndi winye nyama. Eno nitie kikilok pachi. Bang'udho to ananele. Pamelo waka kikilok kiti. Bang' kinde to ananemo. Ing'e ni wuotho moro vi wuoth koda. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida chief en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka, Chest House, student leadership, kana wapingo the new funding
model mana e Ramogi TV machiegni. chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongo na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin man kuro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwasi Rajabu Owarga Chien. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo. Minawino. Mitingo misiko ichomo kanye. Ok minotieno. Aki kata gimarach gi mamano. Oseti mango kendo. Ni minotieno bukre ni riemba. Nikech obondo no kanyata yie. Minotieno ni wiye rach ga koso. Oke makiani. Yani ka ng'ato konyo nyakwari. Mano be ng'at midhawo go yawo. Oke makiani. Ineno min prince mineno no. Nok dwaga kata ni mondo tieno kenda. Koro sani kaka prince ongen. Osiko manoko yanyore koda. Oyanya. No bukre ni an. Asero rago bond. Emomiyo heri. Okenda gi nyathi kich man gi pesa mang'eny. Mera. Donganya bech kodika matin ka poda manyo lain. Mineno na mondo ni. Landlord ema pondo ne. Dwe chadi. Afuka chudo. Dwe chadi. Oka chudo. Kuro manto kuro ikonya nang'o ya. Yaona wino, itimori nade. Ing'eni nyithindo nyalo kata neni. We akad. Kwa kakata. Yaona wino. Kwa kakata. Tari nyithindo nenwa yawa. Kwa kane? Ichionade. Mimondo lemo wane. Ang'o marach? Pamela. Ibiro. Karibu. Dinari. Nyaduse. Auntie. Ibo madhango. Chai. Soda. Yogurt. Kose nyuka maliet. Wacha wilur. Cham something. Chai. Nyaduse. Chai maliet. Nyamalu. Tindo kirwak welo dalanika. Ere wendo. Timo maber kumbiro. Erokamano. Amor kiloko pachi. Karibu. You'd bet. Ka. Akwan. Boss, inga no poni na chacha.
Ipondo na? Dong nako ni nagomo neno chieng' kitamori. Aya, bede yie kae mondo anyisi kaka gwengwa ni ber. Pole pole kik ilwar. Ok anyal lwar. Pod in weak. Dhogi to tek ma tek ka wiyo koko mano kamaro. Nitiere kama nyalo makoni? Tawe, in dhi yweya. Pod in miaha. Adwa mana konyi. Surely. Onge tiende, tije makaendi ahingo. Atemo mana wacho ni sami ng'ado nyanyano, dong' anya konyi ng'ado kitungugi. Ama akonyi moko mach. Kani, watedoga gas. Okienda bara. Kendo pende ma iye kaendi. Bith. Opiag gi stima, nyang'adi. Gik mani jikon kaendi, okapar kata king'e tiyogo. Maybe ang'e tedo. Sawa, ng'ado tungu. Kaw pala iye kacho. Tig bawo icho. Oromo, erokamano. Dhi koriwe. We madhi. Kike chandri ka antiere kae. Ing'e ni an mana dhako kaka in. To asebet gi lit mang'eny chakre Prince. En ang'o momako wang'i loka cha? Akia neno. Akia neno ng'ato. Awinje gi chunya. Lakini ok ang'e neno. Ang'e gik miwinjo go. Gin penjo moko mathago wiyi lakini ionge duoko. Kana an ja higni 2, yie nonime e namni ma ji otho te. Te mak mana an kenda. Ineno waya madak gocha. Nokwanya e dho nam kodhi tumo pi. Mana kaka nayudi. Nokawa, mopidha. Lakini an kata en onge ng'ama ong'eyo kuma naaye kata nyuolana. Emomiyo nakonyi. Abe nokonya. Lakini agomboga sana mondo awuog kata gingani. Adhi e town. Adhi asom abed kata nas. Athiedh ji gi yath manyasani ma ok manyasi. Mosemo ni timo mano. Pesa. Kasto kasewuok kae tadhir ng'a akia kata town. Kijali, geno pokolan. Your dreams are still valid. The Lord is my shepherd, I shall not want. He restores my soul, and... Adwa nindo min Clinton. Ninda. En kalemo mar okombe kose mar glasi. Wuon Clinton,
itimona kama endi? Atimango. Yani kuom adiera, ibet piny. Bigori peksen. Bineno ni anni. Aromra gi nyieka. Dongi. Ida wuondi ni kia kumamiyo? Kuom adiera kia. Wachna. Intinde dongi nchi kanisa. Ani sewe ya musumba chon. Aya, wawon Clinton, mano te riambo na. Nikech, Ni tedo mugi ke ot ne karango. Donga chamo chim med pile ka pile ot ka. Nyi dok mane jikon kineno kapa melo bire ot ka. Isiko manani kanisa, marakesha. Unge kata sama dhako dibet gi chwore ot kage gombaka kata kage nyiero. Pasta timuro ni pi maliet ema loko go lwete to ato imiya pi mang'ich machal mana gi pi modho. Donga lemo nega od ne yaw. Alemo ni, Emomiyo kata Nyasaye ogwedhi, emomiyo kata ohandi dhi maber. Ohanda dhi maber nikech atiyo matek. Ok nikech isomo muma. Proverbs 14 owacho niya, the house of the wicked will be destroyed, but the tent of the upright will flourish. An emomiyo odni ochung' motegno. In emomiyo odni ng'ich. Obondo. Be iparo kamua aye kodi? Iparo mago? Higni 20 sani. Nyithindo tamia 2. Asechung' motegno. Makata mama ute motungo wakaendi. Aseneno gik moko adi mitimo maricho richo. Ang'e gik moko mang'eny. To an pod an ka. Poka wuok. To onge kata ng'ata chiel masenyiso gigi. An mago duto okadagi. An guma dagi en ni muma maya dhako talingalinga. Koro magi to form magi. Clinton gini kao mali safi magi kete get ka watchman kamae. Watchman ka wono onge. Akonyi nade? Iti nyalo konya maber. Adwaro Clinton. Ka onge ng'amilungo ni Clinton? Ne fami. Welo ka children. Kineno Clinton kanyo, to nyise na uli go ne simu. To waonge time. So. Ne. Wega ya wetu gotieno. Yama. Ana dongo manyata. Gik mabuoga onge. Bas, kuro mane type na. Kara poki nindo. Ano kanind gachon. Mama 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 Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. Pamudo to ananele Pamelo wada kikilo kiti Bankinde to ananemo Ingeni wothu